Kuom rowere kaunti Migori dwaro mondo rowere ka gino chwalo ng'ur magi ne piny owacho yor andika kendo dwaro romo ma ibeti piny kod piny owacho matiko ng'ur margi kar bago ng'anyo makinde ka kinde. Jojuma nigi ler. Rawere gi kao telko jakom bunge la wananchi e sub county Masondres Freddy Kouma wach ni onge tiende mondo jenzi ober kadhi e ng'anyo pod koro miyo mokuomgi pod wito ngimagi kendo mondo iketho. Ouma wacho ni jenzi nyaka koro ket dwaro margi ne piny owacho e yor andika kendo bedo piny kod lalruok kod piny owacho. Jenzi wacho ni gidwaro ni mondo winjgi. Ere kaka idwa winju to kudwa wuok oko mondo mi utim dialogue gi government. Kane rais nodhi e X no wuoyo nyaka gi jok moko ne mokia kata jogi bende ko wuoyo godo to jogi yanya kar ere dialogue mudwaro. Wan gima nyaka wakwong wang'e demokrasia nitiere kendo wan gi freedom of speech, but gima duong' moloyo ni kamitimo gimoro to nyaka ibed ni nitiere seche ma be nyalo bedo wi mesa mondo wuo king'iyo kawuono mandamano mane dhi mbele. Wamanyo haki to endara kamwa dhiye ni wadhi manyo haki mar ji ariyo to seche go korko wawito ngima mar ji mok tin ne 20. Tiende ni continue pile ka wadhi endara ni wadhi manyo haki to wamedo wito jogewa. Mae ne osir kod Evans Ochieng' mane wani jenzi nyaka koro bed jo adieri kendo ke dwaro margi ne piny owacho e yor andika. Ojende ondik memorandum to gibed gi sirikal piny giwuo e yo manyasani e yor winjruok nikech gige koko medo mana nego jowa kendo jowa wito mana ngimagi. Koro mano ok ane ni solution en ka ji obedo piny e tebo ma ji oloso wechege ma gik moko bedo kare mana ka neno ni solution dhi bedo kendo dhi timore. Rawere gi e kaunti ma Migori bende wani gin sani ok ginyal dok e ndara mondo koro ging'any. Wanjo siasa moko kaachiel kod jomaundu osedonjore ng'anyono ma jenzi kendo ng'oleo moro amora ma ng'anyono nyalo nyuolo. An akwayou kaka jenzi ni ng'iuru gini kwa makini. Gima nubiro go ber kendo waungo lwedo, lakini nitiere jok mose jago jonjore modonje iye makoro timo gik maricho mopogore gi paro mar ji. Charles Orobo menjede gwego mag Mabera wane ji mathoth medo mana wito ngimagi ka mwandu bende koro kethore e kinde ng'anyogo mag jenzi. Lakini wanapotoka pale labda kwa ajili ya kutafuta haki yao, kuna wale watu ambao labda ni majangili, majambazi na wengine ni wezi, wanaingia kati yao wanaharibu yale maandamano. Kwa hivyo mi kitu ningetoa kwa ushauri wangu kwa hao majenzi, wafanye maandamano jinsi katiba inavyosema. Si kwamba ukute mwenzako amefungua duka unaenda kumpora ama mwenzako anaenda kuuza unampiga na mawe. Kwa hivyo ningewaambia wa hold their horses kidogo up to 2027 ndio jinsi katiba inavyoturuhusu ndio twende kwa election. Rawere gi wacho ni jogo mokmor kod tend jatend piny Kenya William Ruto koro nego rit nyaka higa mag 2017 mondo gigombulu ne ng'ama gidwaro. Sasa hata tukitetea haki yetu ya kwamba sasa majenzi wanakufa, ukienda hiyo siku tena tunakufa zaidi. Si afadhali tuachane nayo, kila mtu afanye biashara yake. Majenzi waache maandamano. Tukae penye tulivyo. Kama atakuwa miaka 10 bado tutakuwa tu hiyo miaka 10 na yeye. Kama atakuwa miaka 2 yenye imebaki bado ni sawa. Sisi mahali tutaendelea na president wetu bado tuko sawa tu. Wananchi wanaounda maandamano ni wenye wako na pesa. Kwa sababu wenye hatuna hela, hiyo siku ya maandamano hatufanyi kazi. Kwa sababu saa zingine mtu amefungua kibanda yake na shilingi 10,000. Kesho yake after maandamano anakuta kimebomolewa. Sasa hiyo ni hasara juu ya hasara. Nenya Kalondo Maramoiko ke kaunti ma Migori. An Jojuma. Jidak maringa kujua chikar